wadhi kendo warango gigo matimore achiel kachiel mano ka gintiere sekta no monya wacho ni makedo kod mibadhi e pacho kae. Ma en picha mineno mano Archbishop Emeritus mano mar kanisa no mar Anglican Eliud Wabukala, Daktari Eliud Wabukala odiochieng' ma kawuono koro bedo kata koonge apisi. Nyoro ne odiochieng' mare mogika koro en bende nogoyo riti ka koro wuok e EACC. Duol mosebedo kata kakedo matek mondo bidhruok mag oganda bende obedi. Higa mar 2017 ne odonjo kanyo kaka jakomno mar duol mano mar EACC. Kendo nyaka sani osetiyo kanyo kuom thuolo moyo kanyo ero higni 5 koro serumo kanyo ka entiere apisi kanyo. Eliud Wabukala koro wuok EACC ka koro dao kata lweny mager ma bende osebedo kar kanyo bende koro osebedo ka ineno ka gikedo mager ahinya mondo mibadhi kik bede sectors mopogore opogore mag piny owacho. E ote makende bende mano or kanyo kod wacho ni en jagoro kendo bende en kanyo jatatije maduong' mano maka EACC Twali Mbarak bende olero kanyo kaka ibro pare thuolo mosebedo kanyo kuom higni 5 higa mar 2017 mano tarik 18 mano odiochieng' ma kawuono koro tieko higni 5 mar bedo kata kaka jakanyo mano mar kata jakom mar EACC. Kawuono en tarik 18 dwe mokwongo, tarik 18 dwe mokwongo higa mar 2017 nodonjo apisi kaka jakom mar EACC. Oyue koro kodhi retire, wakwayo ne retire makare mano jakom mar manen jakom mar EACC Daktari Eliud Wabukala. Sigande bende ibiro yudo chenro mabiro mana e Ramogi TV kae weche manyien bende ma umamedo luoni kagi kacha mondo